party leader acting ametoka kule Kisumu kuja kukaa na sisi hapa na kuja kutuletea message kubwa ya chama. Governor, umekuwa na apology ya wabunge na mimi pia nilikuwa na apology ya wabunge. Walikuwa wameniambia hawatafika leo kwa sababu walikuwa na kamkunji kuu kule Nairobi katika bunge, kwa sababu leo Thursday ni siku ya bunge, ukijumuisha mwenyeji wetu hapa Mheshimiwa Junet Mohamed ambaye ni minority leader wa National Assembly, ndiye anachunga the whole National Assembly, na pia mwenyekiti wa chama hapa Migori County ambaye ni Walter, na pia Women Rep Fatuma Mohamed na senator wetu waliniambia niambie party leader hawataweza kufika leo, lakini wako pamoja na sisi na wako pamoja na chama. Jothurwa, jothurwa, jo ODM untie uneno koso unindo, uneno koso unindo, uchiek koso ok uchie? Wan wabiro ka, mimi nitasema Kijaluo kidogo, Kiswahili kidogo. Wanakuria, hiyo ni sawa? Kijaluo namna hii, Kiswahili namna ile, Kisungu namna hii, siyo? Ni sawa sawa? Jothurwa, gimomiyo ne wabiro kawuono koluongwa gi governor to gi coordinating committee mar party en mondo unewa kaka jotendu be manyien manyocha ogwelnegi kamoro. Inyalo bedo gi jatelo ma chama to pok inene, ikiaye. Ma e Nyawang'aya. Unena koso kunena? Mar ariyo, tumekuja mtuone pia mjue hii Wanga anakaa namna gani ambaye ni mwenyekiti wa chama. Mar ariyo, wabiro nikech un e jo grassroot madhi tego chama, matero wach chama, matego chama mwalo kacha, tich ma usetiyo ngima ute. To nyaka ibed gi weche minyalo wacho samirito chama. Tiende ni wechego ema wakelonu mondo ka kiny idhi e liel, ka wuon ayako miyi gimoro, kan 100 moro ka kiny ichopo e liel. Kik iwe sama ji wuoyo kala kala ni fwach. Ka ji wuoyo, imbi chung' mana malo. An e secretary mar polling station ni, kelane microphone no. Pesa be ok aonge go, pesa an go. Igolo 100 ofuku, ikete besen, tichung' malo tiwacho niya, chama maduong' mogik, chama morito katiba, chama madhi kawo loch 2027 en chama mar ODM. Kwaluwo bang' Agwambo Wuod Nyalego. Kaeto ng'ato biro chung' to penji niya, ODM dong une e sirikal? Dong gibiro penji. Ikonegi no ooyo. Agwambo Wuod Nyalego, ka piny nyocha ni amidi midi, Agwambo nowuok oko moga piny. Oting'o bade, oga piny, okonyo piny ka piny nyocha dhi kethore. Kaeto wach niya, koro kom mapok nwayudo kaka oganda miluongo ni Minister of Finance ochodnwa wambe wabedgo ka. Koro waweyo koso wakawo? Nyang' Jadimo nie finance koso onge? Ochako wach ni nitie moro mar mach. Opiyo Kawandai obede koso kik bede? To kata kamano, ODM odong' kaka chama yore. Waikore nikech the purpose of formation of any political party is for the purposes of capturing power. A political party will capture power either alone or through a coalition. As ODM, we have been in coalitions. 2013, we were in CORD. 2017, we were in NASA. 2022, we were in Azimio. And for now, you can see every party is strengthening itself for purposes of formation of other coalitions so that we can go and capture power. To kuom sani, ka ODM ni en nyako, we apimni niya, onge ng'ama nyalo manyo nyari ka nyakono tar, to sianda ne oyiech la oyieche, to wang'e tar, kata obed mana nyako ma jaber, ji ng'iye to dok ng'iyo mana mbele. Ka ODM en nyako. Sani tijwa en mondo waket nyarwa no obed jaber. Jorongo, twang'uru law mirwako ne nyakoni. Jouriri, manyuru wuoche ma nyako rwako. Jokuria East, watu wa Kuria East, tafuta wanja yenye tunapakia msichana yetu ODM. Josuna East, ere handbag ma nyako ting'o. Mano nyakumany. Jo Awendo, uwiro ne lipstick. Watu wa Kuria East, munapigia yeye perfume. Josuna West, nyakuma apimnu Josuna East. Un koro nyakubed jo saloon masuko ne nyako ni wiye. Mondo ka koro nyako mako wuoth, nyako miluongo ni ODM, huyu msichana anaitwa ODM, akianza kutembea kwa barabara, watu wanaangalia yeye, wanasema huyu ndio tuna fall na yeye. That is what we want to do for our party. We want to make our party attractive to the people of Kenya so that we can prepare for the future. Wacha kosoka wacha. Tunatarajia uchaguzi wa chama katika polling stations. Wacha nieleze namna hii. Ikifika tarehe 27 tutakuwa na uchaguzi wa chama Kenya nzima katika polling stations peke yake. On 27th will only be polling station elections. Tarik 27 iyiero mane polling station kende chieng'no. Polling station emogike. The National Elections Coordinating Committee will announce the date for elections for wards, for constituencies, and for the counties. It will be announced at a later date. Now, if you are an official currently, ka in official ma chama sani, in jakom, in jakom mine, in jakom youth, tigombo ni mondo ibed jako, imed bedo jakom no, dhi e unit, odhi oyieri e unit. Ka dipo ni wuotho kocha gotieno to konyi godiochieng', jo unit dhi weyi oko. Jo unit dhi weyi kanye? Oko. To chieng' ma jo unit oweyi oko, idong'. Nikech koro ok inyal bedo chairman mar ward kok in delegate e polling station. Wawinjore maber kanyo? Tusiseme ya kwamba mimi nataka kuwa chairman wa branch, siendi kwa polling station. Lazima uchaguliwe kama delegate kwa polling station ndio uanze kupanda polepole. Na kama wewe ni mwenyekiti sahihi na hautachaguliwa kwa polling station, sahau hiyo kiti yako. Hautakuwa official kama hujachaguliwa na watu wako kwa polling station. Awacho kosoka wacho. Mano lendo maalum ma jakoma chamo lando. Uwinjo gino? Mano yiero biro. Ka nyocha un Homa Bay, wakati tulikuwa Homa Bay, the party leader aliongea hii maneno na akasema tusipigane, itaharibu jina ya chama. Sisi tunajuana katika polling station, tukae chini tuseme anyuola hii kaa hapa, anyuola ile kaa pale, anyuola hii kaa pale, ama si namna gani? Youth leaders, women leaders, mkae namna hiyo. Youth leaders, kama umepita miaka ya youth leadership ile 35 years, enda kwa mainstream. Usibaki hapo kwa youth, enda kwa mainstream so that other young people also come in and get positions. Kosa wacho marach jothurwa. Koso koro asechwanyo ng'ato nyaka kanyo. Koth obiro jokama to party leader pok owuoyo. Adwa ni mondo atieki kawacho kaluongo party leader. Tapani kodhni to bodhi adhiya. Adwa tieko kaluongo party leader. Our party leader, I want to welcome you because the rain is coming and I don't want you to speak in the rain. But I want to say we are wishing Baba well for the AU. Baba tunamtakia mema akienda AU. Onyi Papa J, chuo thum kwa luongo party leader marwa. Chuo thum, onyi.